Ang'o miyo mar jaduong' Oburu Oginga ni to ok odwar? We don't have a Nikech en be problem. owacho maber ni power no ema Umbu dwaro. Umbu ma un manyo telo, gin be gimanyo telo. First, Ang'o ma monou first, riworu kamoro wadwa ni achiel mondo umany understand. telo kamoro achiel? First, wadwa ni understand very clearly. We don't have a problem gi jaduong' Oburu. Be isewinjo ka awuoyo kuome myself? Have you ever heard me? Adwa ni understand gino kabisa. Nikech nitie relationship ma an go, not just with jaduong', but with the family. Yes. Koro an ing'e nahero ga ni ipenja ga gik matimo. Mine kia. miwacho, lakini kweth ma in godo be ing'e ni nyaka penji apenja nikech un kamoro achiel. Koro, So kama ubet adwa piny ni, nyaka adwa upenjru ni ni to understand ang'o gini madhi kama. mbele ka. Problem ma wan go. Waneno ni line ma giluwo cha, gidhi nyumo oganda e opposition. Ma en line mane? Mar duoko jatend Mar, piny Kenya masani yes, e telo. Line ma gidwa dhigo ni. Kech number one, ngufu mwase, pok wadok e wad Rigathi, kik wi Waduoge wachno. Adwa wuoye Ok wadhi wach weyo Rigathi. wachno. Number one, ngufu ma joluo osebedo go kisiasa Kenya ka, ok ni en marwa kendwa. En marwa kwariwore gi Baluya, number one, gi jo Kisii, gi Wakamba, gi jomoko gi. Mano e ngufu wa. Ma ka jogo onge, to waneno jomodong' adong'a ni wan gi wabunge moko 30 gi wiye, kanye mwachope. Kendo ng'e ni kok wariwore go ogendni go, Nairobi ka onge kom wanya yude. Maybe Kasarani kende, kanye ma joluo ng'enye. Constituencies moko gi te, wan namba 2 namba 3. Joka ema miyowaga majira mwayudoga go kombego. Ma ka waonge gi jogo, onge gima wadhi yudo Nairobi ka koni. Ok wabi yudo governor, ok wabi yudo senator, ok wabi yudo women rep, ok wabi yudo MPs. Ma jogi gin jo Mount Kenya. Iwinja, wasebet ka walero gi Mount Kenya, Nairobi ka. Jomomiyo wayudo kombe Nairobi ka, Mathare, majority gi, ipani gin ga jomage? Majority Mathare gin Wakamba. Lang'ata, majority gin Atwara. To wayombo gi ga, kwariwore gi ang'owa? Gi Baluya, gi Wakamba. Kibra, Baluya ema ng'enye. Kidhi ng'iyo data, ibo understand gima nyisi. Ka waonge Mkamba Nairobi ka, waonge Jakisii Nairobi ka, waonge Baluya Nairobi ka, wabro dong' gi kom achiel ma en Kasarani. Mano e gima udwaro. That is a reality. Kaeto achak anyisie moro. Ka Baluya gi oriwore gi jo Kisii, to oriwore gi Wakamba, to oriwore gi Atwara, gisekawo presidency kapok jaluo ogo kata kura achiel. Just look at data. Koro wuondruok ni emomiyo wan waparo differently. Kech data nyisowa a different story. Yes. We moko mineno ma ji wuoye mang'eny gi. Go get IBC data, look at it. Ibro neno the difference. What I'm telling you. Kidhi Mombasa, kok wariwore gi jogi, onge gima wadhi yudo. Parts of Nakuru, kuonde ma kata wane gi MCAs, onge gima wabro yudo. Ang'o momiyo uparo ni jogi te ok oriwore gi jatend piny Kenya masani kopogore gi jo Mount Kenya?